Riwruok mar Kenya Red Cross oyango ni mohewo miere 20,000 oula oseywero kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe thoth gwenge ma pacho kae. Moko kuom kuonde ma oseyudo midhiero mar kodhno gin kaka kaunti ma Nairobi e kuonde dak ma Kibra, Viwandani, Mukuru kwa Njenga kod Mukuru kwa Ruben. Jolupo ma chula mar Ingiti mayudre kar chung' od bura ma Suba North bende ogolo ywak gi ewi medruok mar pi e nam Lolwe kaluwore kod koth masani chwe e thoth gwenge ma thur kae. Koth mapek mamedo chwe thoth gwenge ma pacho ka medo kelo midhiero ne oganda. E kaunti ma Kirinyaga, e kar dak ma Thigoko e kar chung' od bura ma Ndia, maromo miere 100 oula oseywero kama koro chuno jodak ma kono mondo mi odar owuogi e alworano e kinde ma koth mapek medo chwe thoth gwenge ma pacho ka. Tunaamka asubuhi hivi, hiyo saa 7 usiku ndio tukaamshana, tukaanza kuokoa wenye tuliweza kuokoa watoto, tukawachukua tuko na uwanja pale wa shule inaitwa Pambaricho, tukaungana pale usiku hiyo saa 7, tukanyeshewa mpaka mvua ikaisha. Hata wengine hatujui mahali wako, wale wamepatikana asubuhi ndio hawa hapa, na ndio tunajaribu kusaidia vile mtu anavyoweza. Oganda ma midhiero mar oula osejuko sani nitiere kod achiedh nade ewi onge mar chiemo ka koro gikwa piny owacho mondo mi odonjre e wachni kendo chwalnegi kony. Hizi ni waya za stima, hizi nyumba zote ni connected na electricity, na tayari DCC ameita watu wa Kenya Power, zilikuwa disconnected yesterday, zote zikakuwa disconnected kwa sababu hizi zingeleta maafa au zilete hasara ingine. E kar dak ma Mukuru kwa Ruben e kaunti ma Nairobi, oganda ni kod midhiero ka olalo ma gisebedo ka gikadho e bende oula oywero ka koro gin kod luoro ni medruok mar pi e gwengego kinde kelo lal mar ngima kod kethruok mathoth mar mwandu. Hata sahii tunaogopa venye the moment sahii tunavuka tunaweza, hii maji sahii imebeba hata vitu mingi zetu. Sasa ile wasiwasi tuko nayo, hii bridge inaweza enda wakati wowote. Hii daraja inaangaliwa tu, wanataka pengine ibebe kina mama na watoto ndio walete serikali hapa ama NYS ama jeshi ikuje kujenga hii daraja. E kar dak ma Karen, kaunti ma Nairobi, koth mapek manyochwe chieng' Jumapil okelo midhiero bang' chiel mar kidi mukore kendo okelo kethruok mar mwandu. E kaunti ma Tana River, aora Tana koro pong' kendo okelo luoro ne jodak makono ka kimo mar pi medo dhi malo kaluwore gi koth mapekno kendo oganda ikwa mondo mi odar odhi kuonde moting'ore. Ripod Kenya Red Cross oyango ni counties 16 oseyudo midhiero mar kodhno ka kuonde dak maromo 17,445 osekethe gi hola mapek kendo oganda maromo 4,639 pi osedar e miechgi. Jolupo e chula mar Ingiti e kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay ywak ewi medruok mar pi e nam Lolwe kaluwore kod koth mapek masani oseketho yore mag lupo e chulano. Nam medo pong' ma nam osedaro yie, osedaro ji e ute, dukni mane nie dho pi machiegni, otende, ute ma ji odake, bandas wa mwadongo gi, bandas 2 madongo moger gi sirkal, pi odarowa ma gin koro wan gi pek kabisa e weche mag pi mapong'ni, kendo chunowa ni koro kaka wan jo-Ingiti wachako gedo manyien ka koro wating'ore ewi got gi malo. Ma ok tin ne kuonde timo ohala kod pimo rech 15 osenimo. Ka jata chenro e dho wath makono Daniel Sure oyango ni yiedhigi ok nyal go kaluwore kod pi ma omedore ka jolupo matin kende ema pod dhi e tijegi. Mzalendo Kibunja